Ina cheno ramany piny kabende wach motenre kod ng'iewo sirikal kitiyo e yor mbui kata e-procurement osebedo ka kelo paro mopogore. Jumbe ariyo mokalo nyakuorom gajwang' jo od bura notwak e od bura kendo wite oko en paro ma ok giyeo kata matin. Kata kamano ne migawo mar omenda John Mbadi oramo ni ma en chenro manyaka ketie tim kata nade. Tend piny Kenya William Ruto bende neno wacho odiochieng' manyore kaunti ma Siaya ni chenro makama nyaka tie pacho ka nyakuorom gajwang'. Kawuono romo mar governors mano mokelo i kanyakla motesi ni Council of Governors bende obedo gi romo kaunti ma Nairobi gidagi magiumo gi piny ni ma ok en chenro makare ka giwacho ni chenro monjo bed ni luwo nyakuorom gajwang' mondo mi ket chenro manyien sirikal kata mondo mi ochak tich pok olu makare ka bende koro gi seyo jatend migawo mar omenda kuom chuno gi chenro makama maemba ka nyakuorom gajwang' mwadhi bedo godo gi FCPA Hasbon Omolo man jalony weche mag omenda kachiel gi CPA Zaki Masiro bende jalony weche go mag osuru giduto gidhi nyiso wa ni to kwaya ka to bedo na nyakuorom gajwang' nyako tenre kod paro migolo mopogore ka chenro ni ing'iye ka gimodhi konyo sirikal itelo moko ne ka gima bende odhi kelo rochruok e chenro makamagi duto e tok mar ameny piny kodwa mbaka lai marote machuok Anaria deka uchiel nono ka mantie live Facebook Ramogi TV ke iwima eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Migawo mar thieth ochiwo listi ne okwach kich moting'o nyinge gi buche ma ok tin ne 1,000 mag mibadhi mar SHA. Gavana ma Kericho Hilary Barchok kod machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati deninde sel bang' EACC gwelogi e mibadhi. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi. Jopuonjre ma grade mar 4 oyud konegi kendo jwang' ringre e cho e skund primar ma Seventh Day Adventist e county ma Narok. Machiegni ahinya nyakuorom gajwang' erokamano kuom Ramogi TV mar Weche Manyien wantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia. Wachao gi wechego mag mibadhi kama Gavana Bomet Hilary Barchok kachiel kod Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ogeng'ne gi ete sendo bila makilimani ka kore rito mondo chop gi doho odiochieng'no makiny ma en bang' duol makedo kod mibadhi e pacho kae. EACC dayo dhogi kendo chwalo gi lweto bila e mibadhi ma Hapis Jomin Bura Ocha yangoni omako governors ariyogo. En wach mwaloso ni yo makare ahinya kabendi dikelo kanyo gi Cynthia Onyango molo e achiel kachiel nyakuorom gajwang' nyako chakre okinyi makawuono tholo machuok kende report no dhibiro nwa yo makare. Riwruok governors oseo jatend migawo mar omenda John Mbadi e mano magi wacho ni temo chuno tiyo gi yor mbui e ng'iewo e piny owacho mamalo gi counties ka koro gibuone mondo mi osiem kama chenro no osetiye mondo mi gin bende giluwe. Negi wuero mano kelo kanyakla governors mapacho ka kama giwacho ni podono ni chenro no idwa ketie tim to nyaka lu kode yo makare ka ichako gi chiwo puonj ne jogo makoro biro tiyo kode. Gino magiwacho ni poko tim kata matin. Article 6(2) of our constitution is not inferior to circulars issued by the National Treasury Minister. So you can't threaten us. If he's above the law, we'll know. He cannot threaten us that he's going to withhold money because we've told him the system that he has procured. I don't know where from. And how much. And whether it was still procured through process. It's not working. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we are raising. And you must respect that we are two levels of government. And we are both a creation of the Constitution of Kenya. Moko kuom MCAs ma Nairobi okone gidhi nyime kod choko sei mag thicho ko Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e apisi. MCAs go ramoni onge ng'ama biro mino lwetgi mondo migiwe chenro mar thiche oko. Gikwedo weche moko ne jomoko mantie kod dwaro mopondo hematemo chorogi mondo migi thich Gavana ok apisi ka bende gitielo ni nyaka sane gisechoko sei maromo
prauchiel kata kamano gigeto choko sei mar 100 kapok gichako mathicho Sakaja ofisi. We have the charges ready, more than 20 charges, 20 substantive charges against the governor. We have enough signatures. We passed the threshold in the 5th minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures. Of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process, which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It is not influenced by any contractor. It is not influenced by any leadership person in the leadership. We are ready to take back the county in terms of ensuring that we have order and dignity among Nairobians. If time comes and Honorable Raila Amolo Odinga feels like he has something to say, of course, he will speak. But right now, let's not ride on any speculations. And same case applies to His Excellency, the President of this nation. Migoma somo loro skund primar ma 7th Day Adventist Narok banga yud kajupuonjre mara class auchiel nong'adi ng'ute hekanindo kapoko odhuro ringre cho mar skuno. Kakwizo moilaro no ringre japuonjre ne osetere kar kano ringre Narok level 5 e kinde mapod nonro dhi nyime yuachne. Achich maduong' mitudo kod nek makochno maen chukdar mar skuno semaki kende rito chwali doho. En kuyo kod ywak e skund primar ma 7th Day Adventist e county Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma jagrade mar 4 ma jahigni 10 ma poko yang nyinge. Japuonjre ni kalore gi kaka oyud ringre cho chal ka gima ong'ad ng'ute kar nindo kapok ochwali cho mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika shule ya SDA Central. Napata mtoto kuliwa gani ya choo. Nachino kaa kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodake alwora ni ywak ni onge kod arita makare. Kalore ni kata mana alwora oko geng maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e register mar migao mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma uwinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa, na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong' nek mar japuonjre ni en chukdar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today, and on Monday we don't expect any student to be here. And we'll leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu washukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjre no ibiro dhi Kisii kama dala gini tie. Judith Omondi, Ramogi TV. Mokuom jodake gwenge mag Kitugura e ward ma Bukira Central e sub-county Makuria West o Solomenda mar gedo mar class mar japuonjre mag nasari e skund primar mar Bishop Bongendi Kugitura mondo mi ores jopuonjre 80 ma osebedo ka somo e lwasi marach kagiwacho ni piny owacho ojwang'ogi. Jafwambo marwa Jo Juma nigele kwa kaunti ya Migori. Kada bed ni ten county ma Migori osego kenge mopogore e kinde mar higni 13 ma okalo, iketo gik madwarore mondo some skunde mag nasari kata ECD ma oketi e lwet counties odhi nyime makare, pod nitie midhiero makoni kod kocha. Nok mar jopuonj kod nok mar kuonde somo ne jopuonje mag nasari gin mokuom midhiero ma pod okwako somo e nasari e kaunti ma Migori.
sikun praimano ma Bishop Mugendi Kigutura madre e gwego ma Kigutura e sub-county ma Kuria West gin mokom sikunde ma jopuonje mag nasari pod onge kod kuonde somo malongo. Na viongozi lakini wametusahau. Watoto wetu wadogo wamekuwa wengine hata wakuji shuleni kwa sababu ya barabara, kwa sababu darasa linanyesha. Baada ya miaka 12 ya serikali za ugatuzi, Kugitura hawajawahi kupatiwa darasa hata moja. Jopuonje maro praboro sebedo ka some class ma obasi kod mabati kakata kombe malongo ma jopuonje nyalo bete skul ni bende onge. Shuleni hapa tumeambiwa kuna watoto zaidi ya 160 au ni PP1 PP2 hawana sehemu ya kusomea. So ni aibu, lakini kama ilivyo adha ni kwamba we must become the change we want. Kalore kod lwasi marach mar somo ni jopuonje mag nasari mokom jodak e gwego ma Kuria West osewuok oko mar choko omenda mar gero klas na jopuonjre mag nasari mondo koro gibed kod lwasi maber mar somo e skuli ma Kigutura. Watoto wetu ndio wanatuchengea, serikali imekataa kutuchengea, mpaka watoto wetu wamejitolea kuchengea shule yetu. Hata tunashangaa kama ndo mazingira wanaosomea, tutasahau ile kauli kwamba elimu ni ufunguo. Kwa hili darasa, hii elimu sio ufunguo tena. Haya ni mageti ya kwenda jehanamu haya. Tumeamua tutajenga darasa la kubeba wanafunzi 80 na hii ni kazi itaanza mara moja kuanzia Jumatatu. Na tutatafuta marafiki wengine ambao tumesoma, tupo huko nje, wazazi mmetutuma. Mtawatafuta na wenyewe waangalie namna gani wanaweza wakasaidia. Hatuwezi tukawa tunakaa huko Nairobi wakati wadogo zetu au watoto wetu wapo katika hali hii. Jakomar board maskun paiman ma Bishop Mugendi Kigutura Zefania Mokenya wanjo puonjege osbiro kod lwasi marach mar somo kabende koro gi mor kod okang' moka kod mokumo ganda mar konyogi e gero klas. Shukrani kwanza kwa ajili ya well wishers ambao wameweza kujitokeza. Haikuwa rahisi kwa sababu ni muda hili jambo tumeweza kuliangazia. Hii sio siasa, hii ni community imeweza kujitokeza. Machogu Kiboye mejeda gwego ma Kuria West okono 10 county ma Migori nokoyudo puonj ka ukumo kang' ma okaw kod oganda giwegi mar gero klas ne jopuonjre. Iwe ni changamoto kwa wahusika wakuu ikiwemo waziri wa elimu, mji mwenyewe anaitwa governor, kwamba isiwe ni kila sasa ni kitu cha sisi kuwa tunachangia miradi kama hii. Migao maso me county ma Migori karkamano wacho ni MC ma wono ma Bukira Central ema pok ne wachnegi ni nitie dwaro mar gero klas e skul no. Kata mana chike ma pacho ka yango ni oganda giwegi kao kale chenro mar kao pacho ganda kata public participation emonego wach chenro mag dongruok magidwaro mondo ko timnegi kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Daika na pagangwen nya korom juang bang sa chela midhiambo chendo enda many pinyero kamana hinya kuom ketera Ramogi TV na singo kao pachu nya korom juang obila shemothero kamana hinya kuom ketera Ramogi TV wacho no MCAs should not oversight governors. Kata wacho ni gidwaro ni mana governors omiel miendegi. Wacho ni governors winjo bed ni keto tesre gi senators gi badi migep mamoko. Kata wacho ni nek mar nyathi skul no lita hinya. Ong'eyo ni DCI team bro ng'iyo wachno e yo makare. Mogik ECD wacho no winjo ma governors kendo kika ket elwetgi kagi wacho ni ok mane county ma Migori kendo nyaka Homa Bay wacho ni Jonasari tagore ma ok ber to kama na hinyo bila. Neno bende ote mar Pastor Collins Odindo wacho ni chik mar thicho governor onego loki nikech oneno ni MCAs tiyo kode marach ka governor ogwenyore kodgi e paro to giko ni thiche. Wacho ni oken gima kare gin kanyo gi Halili Nyar Kabondo ka gintiere county no ma Bondo. Bende neno kanyo ote nyakorom Gajwang mar Baba Twins Maronjinyo wacho ni benitie yo ma inyal tiek godo mibadhi e Kenya nikech jotelo madongo mathoth gi yudo kod mibadhi. Koro penjo mara en ni to mibadhi bro tiek nade pacho kae. Gideon Ndaya bende wacho ni jotelo go nyaka koro ninde sel ka girito doho mondo mi obed funzo ne jotelo mamoko ma pod koto mwandu jopiny. Gin kanyo gasamu gwa kunya korom jongo yo matin chelo era many piny med oro nwa pache nya kutenre gi weche gi manyoro wenje no inti parango kutenre kod weche gi wayo matin na mandra many piny kidhi mabor.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Anagombo mana ni aneja od nitino. Adwaro mokode. Anadwa neno ni eno manyo dichuo machal nadi. Machiegni kero nyakorom gajuang no singoni sigana motelo maneloso kanyo gi Cynthia Onyango. Governor ma Bomet Hilary Barchoka achiel kod Governor machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ogeng'ne gi ete sendo bila ma Kilimani ka ito chop gi doho odiochieng' makiny. Maen bang' duol makedo kod mibadhi e pachuka ECC dayo dhoggi kendo chwalo gi e lwet obila e mibadhi ma pis jomin bura. Wacho ni omako governors ariyo. Jafo marwa Cynthia Onyango loso report no heyo machal kod ma. Saa achiel kod dakika 50 odiochieng' ma kawuono e log tich mar duol makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission. Governor machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ka achiel kod achije mamoko 11 ochopo mondo dadhogi e wi mibadhi mar omenda moheo $70,000,000. Kuom moheo seche 6 ne en dayo dhok kod rito mar neno kaponi duol mar EACC dhi chwalo Wangamati ka achiel kod achije mamoko e doho kata ooyo. Mano nyiedhore bang'e en kweth mar okinde Wangamati e chuny saa 7 e wang'e mar odiochieng' ka giyuak ni Wangamati donjorego kod EACC nikech chung mare mar siasa. It is Wetangula who has made this call because we know what he is capable of doing, and we have had this information for quite some time. That is why the EACC CEO is hiding in his office. He does not want to come out here and tell Wangamati that I am in charge of EACC. I am releasing you on police bond to appear in court tomorrow. There is no evidence whatsoever. And we challenge EACC and ODPP. We challenge them. Show us the evidence that the money came to the governor's account. Kikorgi, Governor Wycliffe Wangamati kalo e gajruok mar duol makedo kod mibadhi EACC nikech bedo ni odwaro chung governor e tielo machielo magiwacho ni tuomore kod dwaro mar jachung moro e boma makono. Ameumiza watu Bungoma kuanzia kwa Wamalwa, kwa Msikari Kombo, kuanzia kwa Mukhisa, akaenda kwa Munyinyi, akaenda kwa Eseli, saizi yako kwa Wangamati. Hiyo wakati imeisha, saizi watu Bungoma tumewacha. Kila mtu has served in the hands of Wetangula. Na tunajua
Saa hizi kwa sababu anataka kuleta mndugu yake, he only counts on people he has destroyed politically. Si siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027. Okindegi ochiwo ng'ur ne duol mar EACC magiwacho ni ok ochung' e yor ratiro kaluwore ni achiel kuom jogo ma ochiw ne chik mondo chope log tich margi mondo dadhoge en ng'at mane oseng'ielo rengo e higa mar 2022. Giwacho ni ma en rem maduong' e chenro mar EACC timo nonro margi mong'ith kapok ochiwo chik mar achich chopo e nyimgi. This is the funeral program of the suspect that EACC has summoned to record a statement and to be taken to court. This is the funeral program. 15th of June 2022. Yes, so it can tell you that we have a problem with this institution. Shall we disband it that they can't do the basics to investigate a simple issue? Why would you use taxpayers' money to summon a deceased person? Really? Is that how we want to conduct investigations and prosecutions in this country? E thuolo ma pod network dhi nyime mar buch Wangamati, Gavana ma Bomet Hilary Kipngeno Barchok bende ne temo kedo mondo mi kik make gi apisas mag EACC manyo miye samath ka itude gi mibadhi. Barchok ne ochwalo kwayo mare e doho mondo doho chiw chik ne EACC kik make kendo ponono make to doho yiene mondo gole kod rambum. Kwayo makama kata kamano ogado adila kendo gore Luanda gino manomiyo Gavana ma Bomet Hilary Barchok ondhi kod obila mag EACC ma oda dhoge kuom mohewo sa achiel. Bang' da dhoge, Gavana Barchok okaw kod obila mag duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC kendo tere nyaka tesend obila ma Kilimani mondo dinne kama oyudo setere achije mamoko. Gavana Hilary Barchok, Gavana Wycliffe Wangamati ma Bungoma kaachiel kod achije mamoko 11 duto piny oyuso negi kendo dhi kawo ayula margi e tesend obila ma Kilimani. Duol makedo kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission igeno mar chako timo chenro duto mag duoko mwandu ma ichich ni ne oyudi e yor mibadhi ka achije kawuono dhi nindo e tesend obila ma Kilimani kama ilose chenro mar mondo mi ochopgi e doho odiochieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kaunti ma Nairobi. Toka mananya Cynthia Onyango. Apiso gai mar jomin buche ODPP oyango dwaro mara gole doho buch mibadhi manodo nego Gavana machon ma Migori Okoth Obado. ODPP kod duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC ne ochwalo kwayo ne doho mondo mi chung buch mibadhi manomako Obado mondo mi gitiek twak matimo winjruok oko mar doho. Negi nyiso doho ni twak no sechopo engadho mamalo. Obado kod nyithinde 4 ne itudo kod mibadhi ma $555 EACC to kata kamano koni pok giketo kok gi winjruok ma kamano. Tan migoma thiethe Dendwale ochwalo boke mag ute thieth maromalo 1,180 ne obila mag okwach kich listi ma onywando ute thieth ma hichich goni osebedo kaya komenda mag SHA kaachiel gi mago matiyo ma onge lesen mag tich. Bende jochiw thieth 12 mar ratiro mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. Kaka yutho monilaro no obila mag okwach kich mano chopo mag kawo boke gi osingo matimo nonro kendo omako ji duto ma itudo kod mibadhi. Owinje siganane. Gikone telo mar migawo mar thieth e lo kumba mar thieth mar SHA kaachiel gi duol mapuodho rang'iny mar thieth e pacho ka KMPDC ochwalo boke mag achudhe ma osebedo ka nyodho migawo no e okenge ma opogore ne obila mag okwach kich. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. And for that reason, the Directorate of Criminal Investigation is hereby directed to move with speed and ensure that all those people are brought to book. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted regardless of their social status. E kwan mago boka 1,188 magute thieth madwale ochwalo, 998 gin ma owuok kuom duol mapuodho rang'iny mar thieth KMPDC ka 190 to owuok kuom okumba mar thieth mar SHA. E obok ma SHA ochwalo, 24 gin magute thieth magisetimo ne nonro magitieko, 61 nonro pod ne dhi nyime ka 105
to gin maduol mapuodho rang'iny mar thieth ne oro to ni kod orak gi SHA. SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into 3. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided, and it's complete, and we're handing over complete evidence of fraud for the DCI to do further investigation and do what is necessary within the law. E list mar Duale, bende jochiw thieth 12 itudo gi nyayo kuom agomenda mar SHA kendo magi lisen mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. In recent weeks, both the Social Health Authority and the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council have taken decisive action against fraudulent and non-compliant healthcare providers. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Ute thieth ma ibiro yud kod ketho mar tiyo maonge kod lisen ibiro go fwai nyaka $10 million kata twech ma hao higni 5 kama oyako omenda mar SHA to biro chulo shillings $2 million ka bende ibiro magi orak mar tiyo kod okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV. Bad migao mar mwandu mikunye bulo osingo mar chwala pisas magi gweng' mar Amula kar chung'od bura magem marango chal mar kar kunyo mula kanyo. Motol ne chiwo lesen mar kunyo mula ne kambi mar Shanta Gold mosenyiso dwaro mar tao chenro mage e alworano. Magi biro bang' moko kuom jopiny e gweng'no chwalo ng'ur mar gini kambi no geto daro gi emir kendo chako chenro mar kunyo mula kanyo gino makambi no kwedo kagiwacho ni nyaka sani pok gido lesen mar tich. Kalore kod Chikane Morris maena pisa mochung'ne mwandu mikunye buolo yango ni gisewinjo ng'ur mar jopingo kendo gisingo ni onge chenro mar kunyo mula mibiro dhi nyime godo kanyo nyaka sirikal kuong winji wak jopiny kendo yud ler kowuok kuom kambino ewi kaka gibiro tao tijegi. Dwa timo kunyo mar mula e Ramula ka mondo wang'e ni communities to wacho nang'o kalure gi luoro mang'en go kata ber mabro betie to gima duong' mwang'eyo en ni ere kaka kunyo mula no inyalo time yo makare mar rito alwora kendo rito nyaka ratiro mar dhano kata ratiro mar oganda. En kama duong' medwani mondo mi odarie ji. Wapenjo ni to kodarwa waji mang'eny gi wadhi kanye. Wapenjo ni to kodarwa mond liete gi nyithind kiye gidhi dwaro lope kure ma gidhi dakie. To jopiny to osebedo gi ywak. To adier makende en ni nyaka sani poka giyudo lesen mar kunyo mula ei area mar Ramula. We have had their concerns that mostly relies on consents, and we will tell the people of Ramula they should not worry. A technical team will come and verify all the consents that were taken. Some people are claiming some of them were fraudulently taken. Entolo mwaka oyo machielo nyakoro mgajwange chendo ni mara rameny pinyero kama na hinya kuoma medo kete Ramogi TV kapo kwa kayo machielo enoka mwalimu Faith Muzoa mwakantie Malindi wachone weche moko MCAs oye wuok nyake press to manyingise che makoro weche mag dongruok idwaro gito yudo gibedo matek kore dwaro thicha governor office koro kendo giwuok kata wacho ni wach mar nyathi monegino late manade security rach e pacho kae. Lewis Wood Awasi Boda wacho ni en bende weche gichope o makare. Frederick Osuru wacho ni japuonjre ma jahigni 10 toko sango kaka ongimane en gima leta hinya obila otime nonro matut to joma yudi ni onego japuonjre no okaone gi okang' mager mara chik. Hoyo matin kendo nyakor bajongo dogo daka macho kende gi weche mag tuke kikidhi mabor. Back
Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dier mar landu ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile, sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile, kuom ceiling 456. Ka Roman tile, e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe, ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo, e namba 0722 63 83 83. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, oro kwayo, kiti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimna ka iseyudo tich. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni mago mag tuke. Riwruog jotugo mag pule pacho ka koro kwayo piny owacho e bwo migawo mar tuke mondo mi hugo kom mar siro tugono magikoni uma mare osechako medre thurka. Ne giloso Mombasa e piem mar tugono manokelo kanyakla jotugo mohewo 200 mawuok e counties mopogore opogore. Lera chenro mar tukego Jeff Kabugi nokoni piny Kenya onego sum kit pinje mamoko mar siro tugoni ka bende dwaro mondo mi ochak tuge skunde. Sir magikone gidwaro en mano maneno ni mesni mag tugono yudre pacho kae ma ok mani kelo gikowuok e pinje maoko kaachiel kod chugo piem moyiedhi machakore kor gwenge nyaka e ngas mamalo.
serikali inaweza ingilia katika hali ya manufacturing of these tables. Maanake unaona kama hizi meza kuleta moja lazima uagize kutoka South Africa, zingine unaagiza kutoka China. Kama tunaweza kupata support ya local manufacturers waweze kutengeneza these tables locally available at a good cost, hiyo ita boost sana katika mchezo. The tournament has been a massive success. We had over 200 players from all over the country contesting in 3 categories. We had a team event with 7 teams. We had a men's singles event with 128 players. And we had a ladies tournament with 32 players. We are very happy that Kingston has provided a platform for the players to showcase their full talent and also brought the communities together, because we have teams from Kitui, Nairobi, Mombasa, and that wouldn't have been possible if this tournament wasn't held. Mimi ni mchezaji wa mchezo wa pool. Watu wengi wanadhani mchezo wa pool ni wa walevi ama watu wakora, but ni mchezo mzuri sana. Kama sisi wanadada tunaenjoy sana kucheza kwa sababu watu wengi wanacheza ni wanaume, but tunafurahia sana kwa tunaucheza. Gabak Singh no bedo jaloch makanyakla pie mar golf mosir gi bengi mar NCBA tielo ma Mombasa to kwido points abiro kod 7.